Moko kuom jood bura mag ODM momakore kod mag UDA e kacho od bura ma Malava ne omakore kanyakla mar go debe ne jalar kom od bura ma Malava gotiko mar UDA David Ndakwa. Ka giloso e romo mane obagi Malava, jaod bura ma Ikolomani Bernard Shinali kod Fred Ikana ma Shinyalu owacho ni duond buche ariyogo biro tiyo kanyakla mar neno ni giyudo kom od bura ma Malava e yiero madundo. Magi timore e kinde ma bende kampen mar medo mako mach e gwenge mopogore opogore ma ochan timie yiero madundo tarik 27 dweni. Na Rais William Ruto lazima naye pia tumuonyeshe shukrani zetu kama watu wa Malava ya kwamba tunamdhamini na tunamuheshimu na tunashukuru ile kazi na mipango yote ambayo anafanyia Malava kwa kuhakikisha tunapiga nani kura. Saa hii tuna lengo, lengo letu ni kushinda kura tarehe 27 mwezi huu. Kunafika wakati tunakuwa na demokrasia tofauti. Wakati huu tuko na kazi ya kufanya kama broad based. Aende bunge, alete maji, alete stima, alete TTI hapa, alete soko akina mama.